dhako oweye nyawadino nagero gi pesa mang'eny to kaka tiji chopo koro duong'o ga to wanyalo wacho ni mano en achiel kuom chira koso en kwero gimoro kanisetimo mano singo awach ni mano gow manisingo koro konego bed ni dok ikethe en kwero. Ing'e ni gima jowa gik ong'eya en gimiluongo ni juogi. Juogi gi dholuo gimiluongo ni juogi gin chunje jowa manosetho to gichako gichier kendo mondo gidag kodwa nikech gin much Nyasaye. Koro sama ringruok oik to juogi donga, koro ringruok jama onge to chunye no nitie. Koro sama itimo gik moko thur gi dhako, chunje ma thur gi dhako go tin ga tie makata sama ibulo gweno